maber janeno mar Lolwe TV ka bende sani jo Kenya odong' mana gi ndalo madirom 31 to gidhi e yiero no maduong'. Omiyo odiechieng' ma kawuono ne waneno ni walim rowere ma bende odak Dagoretti kata Dagoretti South Constituency mondo wabed kodgi e twak kaluwore kod yiero no mar kwe, yiero ma bende biro tarik 9 dwe mar 8. Ka bende penjowa maduong' ni en ng'ano ma idhi yiero? En ng'ano ma idhi yiero kaka jatelo mari? Omiyo an kod mor mar bet gi vijende odiechieng' ma kawuono mondo gigol pachgi kaluwore kod yiero, nikech pile pile wayudo ni rowere gin e jogo ma itiyo godo marach gi josiasa. Ka bende NCIC bende nosegolo report ni gwengego ma Nairobi ema samoro tulo dibed ni nyalo wuok. Ka bende osebet kata Kisumu, Nairobi, nowacho gwenge 3. Bende jo Nairobi oikore maber ne yiero. An kod rowere ma bende oluora ka, daher ni mondo ginyiswa nying achiel kachiel kachako kod bada ma korka acham. King'iyo mana kamera. An iluonga ni Elvis Otieno Coaches. An leader mar vijende e Ng'ando Ward kae. Kendo be an aspirant MCA e Ng'ando Ward ka. Erokamano. An iluonga ni Ben Achienge. An achiel kuom joma nochung' e aspirant ODM. To wan e Ng'ando, wadwa ni Ng'ando odhi mbele. Maduong' kwe mwadwaro ka yiero ochopo, wuog igo kura, idog e odi. Mano e wach mwantie godo. An iluonga ni Philip Odewo. An iluonga ni Philip Odewo, jadak mar Ng'ando ka. Kwe mwadwaro ka odong' ndalo matin to wadhi e yiero, kwe kende ma koro wadwaro e Ng'ando e piny mar Kenya ka. An giluonga David Ojwang', kweno kende mwalando, kodong' ndalo 31 to wadonjo e yiero. An iluonga ni Brian Ochieng' Onyuna, an be aja Ng'ando ka, an be daher wacho ni kwe mwadwaro to adwa kwayo jo nyikwa Ramogi modak ei Ng'ando kae mondo wawuog oko wate 100% wago ombulu, wagoch kama wagoch ne Raila Amolo Odinga. Erokamano. Iluonga ni George Odundo, a Ng'ando Ward ka. Daher ni koromo chieng' luto ombulu, wan duto te wawuog wadhi wago ombulu, to moloyo walone jakom marwa Mr. Engineer Raila Odinga kura. To bed gi kwe, kwe kende mwalaro. Erokamano. An nyinga en Calvin Sawino, ajadak ma Ng'ando Ward. Mokwongo, an daher mana ni mondo wa vote for change. Mano e gima wadwaro nikech wan kaka vijana wasebedo kwagombo change, to change ema wang'ni wadhi neno kwayiero Raila Amolo Odinga, kendo wang'eyo ni yiero ma wang'ni nobed kod kwe, wan kod hope. Ero kamano. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV ka odiechieng' ma kawuono wan kama iluongo ni Ng'ando Ward, Dagoretti South Constituency. Ka bende ojendegi owacho ni gin kwe e gino ma gidwaro. Adhi bedo jata chenro mari Pauline Oyudo, mana kwachako arwakoni machiegni. Elvis, in ema ibet e batha tik tik. Koro iikori? Aikora kabisa. Yes. Inyisowa kata ni in jatend rowere. Yes. An jatend rowere. Asebedo katelo ne rowere chakre nyaka notiek secondary school. Watiyo kodgi e yore mar kazi kwa vijana. Gimoro amora motimore, reforms, wakelogi, watemo timonegi mentorship mondo giluw yore moriere. Kendo be an coach, a coach mpira football, asomo coaching, koro watemo timonegi rehabilitation through football. Kendo be watemo nurturing talent, watemo mondo talent gi onere oko, mondo giyud timbe mabe beyo beyo ma ginyalo tugone godo oko. Kendo kando gi mano be an japuonj, apuonjo nyithindo gimiluongo ni mentorship. Antiere gi community library e community marwa ma Ng'ando kae, matemo puonjo rowere matindo tindo. Sama gia e school to gibiro gimedo tiegore matin, kato gimedo marks, to ka gisemedo marks wamanyo negi skunde mabeyo ma ginyalo riwore godo. Kamano to giyudo, ka giseyudo skunde kamano, wakonyo jonyuol e manyo yor fees kaka ginyalo konyore. Erokamano Elvis kuom tich mabende mitiyo. Apani rowere mawuok Ng'ando Ward Dagoretti South Constituency un johawi ka bende uyudo ng'atno ma omakou kendo jiwou e yoreugo mag somo. Mano e batha kae daher penji ni en hikruok mane ma un godo kaluwore kod yiero ma bende sani wadong' mana gi ndalo maromo 31. Uikoru e yo machalo nade? Kata in kiin iikori e yo machalo nade? Gima duong' ni mondo mi wanwang' gima wadwaro, wabeduru thuolo, nwasekawo kura e kitambulisho, upande. Magi gik moko ariyo motegno ma ka in godo kogik chieng' go kura, tiwuog idhi go kura. Moloyo to kwe ema pod walamo ni kwe no kosebet to duto te biro nwang'ore. Kijende mantie Ng'ando nigi chandruok nikech gisekoso kaka ginyalo konyore kit ngimagi duto, tije onge. Omiyo atemo nyisogi ni moro amora monwang'o, tich moro amora manyalo nwang'ore, obed kazi mtaani, obed tich moro amora, giwuog oko mondo gitim, mondo giwuog e weche mag anjawo manyalo ketho ngimagi kapok seche ochopo. An mawuoyo kodu, an mawuoyo ni awuoyo kaka achiel ng'ama ochung' ne ler e Ng'ando ward mzima. En tich masebedo katiyo ko bang' higni madhi 15. An kod wan kod vijende ma matiyo matimo ler e Ng'ando ma wang'eyo ni kapo ni ginyalo bedo kod bidii mar timo tich to ok gikos gima ginyalo nwang'o e kit ngimagi. Omiyo damed kwayo jonyuol, kijende, ng'ata ang'ata ni bet ni kimiyi wuog oko to moloyo ni ndalo mag kura ni kan opandeni maber, wuog oko idhi go kura. To kogik sa gocho cha ang' nuyiena yien mondo mi ata awach kuma antiere. An e Azimio, an ODM, damu kabisa. Motelo ni an jachung' ma kar ka to notimnwa gima iluongo ni zoning. Zoning nyicho nogolowa oko koro sani wan kod jachung' e Ng'ando ka mo represent jowa. Jowa nigi chandruok maduong' sana. Ng'at manyalo chung' to wacho wachgi, chandruok ma gin godo manyalo tero mbele onge nikech nodinwa. To mano kik go chunywa, pod wantie kod teko ni mbele, pod wantie kod teko ni wabiro bedo ka Nyasaye oyie, sama Nyasaye opange maber. Wariwre uru kanyakla achiel, wabed kod kwe, ka sa ochopo, malo kacha, gone baba Raila Amolo Odinga, ka gin kod mama Martha Karua. Kaka nyen Azimio cha, kete gi Igathe, governor, Senator Edwin Sifuna, Women Rep, Madam Rembo, Pasaris. Adhi duogo iri. Kiduogo piny, erokamano jodalawa. In kaka jadak ma Ng'ando Ward, in kaka rawera, kaka in e rawera matin e jogo ma kawuono ago godo mbaka. Inyalo wacho ni gin shida mane ma ukale kaka rowere? Wan kaka rowere modak Ng'ando ka, kata ma rowere mantie e Kenya mangima, shida mwakale ahinya en yore mag tich, kaka sani jua kali bende oduogo lal. Koro kaka wanyalo loso shitwa ni en ni wawuog uru oko kod ombulu marwa mondo wayieru jotelo mabeyo. Jotelo mabeyo ok yier kod dhok. Iyierogi kod ombulu mari mondo mi iyud change kaka wanyalo yudo tije nikech jotelo tinde biro to promise wa mana tije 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 to ka gisedhi to ok wanegi. Koro in owuon onego bed ni ing'iyo ng'ama kare gi ombuchi. Ombulu ema kelo jatelo maber to kendo ombulu ema kelo change to en ema okelo lokruok mantiere kuma wadake kata e Kenya mangima. Koro wakwayo mana ni ji owuog oko, rowere matindo sani owuog oko, kik ti kodgi e yore mag kelo fujo sani e Kenya, sani wadwaro mana kwe. Koro wakwayo kwe no to iwuog oko igo ombuchi ne jatelo makare change. To wakwayo, walamo mana Nyasaye ni Raila Amolo Odinga mondo mi okaw piny mondo okelnwa konyruok kaka wanyalo bet gi tije bende okelnwa. Erokamano. Erokamano. Dagomb penji ni en hikruok mane ma in godo ma yanga ne yiero mabiro, nikech wang'iyo ni pile pile ka yiero obiro nwaneno 2013 2017 nuneno gik manotimore, to sana sana Nairobi ka niyudo ka dhano nohinyore, kuonde moko nowang', rowere gin e jogo manitiyo godo. Gin ligala mage ma ihikorigo in kaka rawera midhi dhi godo e yiero mine ni yiero ni otimore mar kwe maonge koko moro amora? An owuon aikora moromo ne yiero madhi timore tarik 9 dwe mar 8. Kendo an gi geno ni wadhi yombo yiero mwadhi timoni. Wakwa mana ni mondo vijende kik ti kodgi e timbe mag maundu tok ka ji oseyiero. To wasebedo ka warito change to koro sa mar change oromo. An owuon akwa ni ji te mag onagi modak Ng'ando ka, wawuog uru wate mondo wagone baba kura, mondo wane sirikand baba kaka odhi ritowa. Erokamano. An kaka jabatha owacho, wabro chiwo gokinyi, wadhi wago ombulu. To kwasego ombulu, daher kwayo jothurwa modak Ng'ando kae, kisego ombulu, dog e odi, rit duoko. Kik wabed e dho polling station kwago siasa moko madhi kelo akwede gi lweny mabro kelo dhawo tok yiero. Koro go ombulu no is the most important thing. I exercise go your right as a voter. Kisego ombulu to wan gi geno kaka jokanyanam ni ombulu kosego to wabro yudo duoko ma wasebedo ka wadwaro, to odhi bedo free and fair. To tok yiero nyaka wabed kwang'eyo ni wan pod wan jo Kenya. Pod wabo tiyo kanyakla. Yiero en gima biro to dhi. Ok en gimoro ma dho ngere wacho ni it's a matter of life and death. Pod wabro bedo jo Kenya, pod wabro timo biashara. Emomiyo pod wabro dwaro ni mondo kwe obede e Kenya tok yiero. Erokamano. Mokwongo gima dawachi, ang'eyo maler ni oseket mikakati madhi bedo kendo madhi rito chieng' migo kura no. Ang'eyo ni kwe to nyaka bedi nikech ojende all along ji oseng'eyo ga ni vijende mitiyo godo ka kelo fujo. To wang'ni to vijende oamua ni wang'ni nyaka giyier jatelo magine magidwaro, kendo kok oti kodgi kendo ka ok gihusika gi timbe mag maundu madikel rochruok mag chieng' yiero ombulu.